Kopogore gi mano, Ogai mar Doho Koome olimo familia mar Raila Odinga. Kendo kuyo kanyakla kodgi e par Odinga ma opoda fam motelo ne chopo e liend Odinga ma Kang'o ka Jaramogi. E kinde no, jodongo mawuok Nyakach kod jowetegi ma iteso nojiwo kanyakla mar oganda Luo kod duond bura mar ODM. Ka giwacho ni jodito mar duond bura no koro nyaka riwre kendo ti e twech achiel mar chopo lek mane en Raila Odinga ochung'ne. Waneno ni tho mar Raila okwane kadhi kelo pogruok maduong' nikech nokelonwa unity, nokelonwa riwruok motegno kabisa. Miyo wan waduto odwani mondo walu bang'e wakaw kido mane en gono ero mondo wariw joluo duto mondo kik joluo pogre. Nowacho ni joluo koro nego lok kido, wadok kure kitwa ma chon chande, gik moko kaka nindo eliel ma ka ng'ato tho tikano kuom ndalo mang'eny. We've lost a champion of devolution. When Raila was in the parliament, he realized marginalized communities like the Iteso, small communities in this country, and especially those in opposition, never got resources from government. I urge all the leadership of ODM that we have to maintain the unity of that party, let it grow in its ideals, following on what Baba Raila Odinga guided us. Nyakorom gajwang dakika 36 tok